Moko kuom jodongo kanyakla gi jokanyo e bunge la wananchi ma Usenge sub-county ma Usigu okwedo pogruok e paro e kind josiasa ahinya to ma Kaluo ma giwacho ni en yo mar thiro demokrasia kod achiel mar oganda Luo. E twak margi gi Ramogi TV e chiro ma Usenge, jodongogo nokwedo monj manche ne kweth moro omonjo godo gavana ma Siaya James Orengo e kaunti ma Homa Bay ka gikwayo obila mondo rutimo nonro e wi monj ma kamano kendo neno ni rowere ok otigo marach e nyayo tulo e kinde ma oganda jo-Kenya ikore ne yiero ma higa manyien. Gi kindeno bende ne gikwayo gai mar ODM Oburu Oginga mondo luong romo mar josiasa mag ODM ma tieko pogruok mar paro kendo wuoyo kod duol achiel. Moko koro ok dhi maber. Kech waneno ka kisungu matin mondik ni unity ni tamo nyaka jowa madongo mariek musomo molowa. Wagombo ni unity mar oganda Luo obed kanyakla, wabede achiel, wawe bedo gi thuok moko ma dhi kon gi kon. Gisani, wagombo ni kaka ne osemiyo Oburu Odinga telo mar ODM kaka party leader, mondo jawa gi oweye otae mondi matin, wachope yiero ma 2027. Koro toke no, ng'ama oneno ko Oburu dhi marach, mondo miyo timang'o, be okelie wachne machielo. Oburu ka en koro kiongozi to ripo luong jogi to dhi osomia jomanyogo odwar jomanyogo James Agrorengo mondo wuok kod mondo okemia gi kato ripo makegi nikech mheshimiwa en mheshimiwa okoripo goye. Ta neno no wan kaka joluo kendo kaka jo ODM wamiuru Oburu lwedo mutegno. Oburu ok nyalo wito wasani kaka no wito wachon kuma ne wa aicha to sani dango wito wanadi mano penjo. Mar ariyo, an anyalo kwayo Bob Agirorengo ni adier obende en gi right mar dwaro gimodwa dwar to bende dwa very clear kodwa bedo